One station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto singoni obiro rango kaka serikande osegoyo okang' mopogre e weche mag dongruok kendo chopo singo duto mane oketo ne jo Kenya. Jimok tin adek yudo thieth e osiptal ma Kisumu County bang' yudo hinyruok kaluwore gi ywaruok mabende dhi nyime tesen nyamburko ma Kisumu Bus Park. Bende kwan nyithindo ma inyuolo kod tielo ma odolore mabende ong'ere gi dho ngere ni club foot medore kaunti ma Migori ka jolony mag thieth jiwo oganda mondo many thieth ne nyithindgi e sama owinjore. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni jatend piny Kenya Migosi William Ruto dhi nyime kod tayo romo mar adek mar jotend migepe e kar dak ma Karen e boma ma Nairobi ka jatend piny osingo mar neno ni sirikande orango kang' mabende osegoyo chakre ne odonje apisi kendo chopo singo duto mane oketone jo Kenya. I often get is that we overpromised. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully to be able to earn the correct marks. Komachielo bende ni ji ma ok tin adek yudo thieth e osiptal ma Kisumu County bang' yudo hinyruok kaluwore gi ywaruok madhi nyime tesend nyamburko ma Kisumu Bus Park. Rowere ma bende nomanore gi gige lweny wachore ni nomonjo kar logo ma National Oil okinyi ma kawuono ka bende ne gidwaro riembo joriemb matatu e kar logo mono. Achiel kuom jogo ma bende ne oyudo hinyruok onyiso nyakalondo ni rowere go ne omonje gi beti e kar logo mono ma National Oil ma en bang' liekore ni kar logo mono koro en mar jaketo mwandu moro manyien ma bende ok dwar mondo nyamburko mating'o jowuoth obede kar logo mono. Obila ne ochopo kanyo mar ne kelo kwe, kata kamano kweth ariyogo mane omanore gi gige lweny noyawo lweny e kar logo mono. Kata kamano obila ne okonyo neno ni ne onge ng'ikruok mar chenro mag wuoth e kind nyamburko ma bende ne wuok kendo donjo e chuny boma ma Kisumu. Kawadhi nyime wairo nodiche makawuono ma bende piny ngima yango tuo machamo remo midendo ni sickle cell anemia. Rem mar jopiny ng'iyo matut ewi tuono ema iwacho ni medo nyae to chutho kadho wadh nam chumbi. Ma en bang' yangore ni kwan 15% mag jodak ma Kilifi ni kod ranyisi mar tuono. Kendo kwan 1% ewi 100 mag nyithindo ma inyuolo higa ka higa bedo kod tuono mar sickle cell anemia. Joja oko ni giler mathuth ka kaunti ma Mombasa. Ni hali ambayo inaathiri chembe nyekundu za damu. Chembe za seli mundu ni ngumu na zenye kunata na hivyo huzuia mtiririko wa kawaida wa damu katika mishipa. Hii inaweza kusababisha matatizo mbalimbali kama vile maumivu na upungufu wa damu, anemia. Manome Juma Mohamed man laktar mar nyithindo mani kod tuo ringa mar remo midendo ni sickle cell anemia kalero na chal mar tuono. Pia seli hizi huvunjika kwa urahisi ndani ya mishipa ya damu, hali inayojulikana kama hemolysis, na kusababisha matatizo zaidi. Kae ne onyisa dalili kata ranyisi mag tuono kuom nyithindo. Dalili za selimundu sana huanza kuonekana miezi 4 hadi 6 baada ya mtoto kuzaliwa. Maumivu ya mifupa mara kwa mara kwenye mikono, miguu, tumbo. Watoto wengine huwa na upungufu wa damu mwilini kwa sababu ya chembe hizi za selimundu huwa na maisha mafupi baada ya kutengezwa. Pia watoto wengine huwa na macho ya rangi ya manjano, kwa kimombo jaundice. Matibabu yake bado inafanywa utafiti ile iweze kueliminate, na yale inapatikana ni ile tunasema bone marrow transplant ambayo iko ghali sana Kenya na ipatikani. Tony mar Kilifi en achiel kuom counties matuono ogurore. John Moss ma en apisa e migao mar thieth lero na kwan atamalo mag jogo mayudo tuono e Kilifi. Kenya takriban watoto 14,000 kila mwaka wanazaliwa na ugonjwa wa selimundu. Ukikuja hapa kwetu Kilifi County utaona kwamba takriban 1%, yani 1% ya wale watoto wanazaliwa katika hospitali zetu wanazaliwa wakiwa na ugonjwa wa selimundu. Watoto wakizaliwa na
huu ugonjwa wa selimundu, 50% mpaka 90% ya wao kama hawatapata matibabu mapema basi wataaga kabla hujafika miaka 5. Onyisa ni ka ng'at achiel e kind dichuo kod dhako ni kod nyinyo mag tuono, nyathi maginyuolo bende kidek bedo kode. Statistics inaonyesha kwamba watu ambao wanaishi Kilifi County 15% wako na ile trait, na ukiwa na hii trait na wakose ile uhamasisho, basi wataendelea kuoana na wataendelea kupata wale watoto wana sickle cell disease. Kwa hivyo siku hii ni muhimu sana kwa sababu tunahamasisha watu kwamba kabla pengine mjafunga ndoa mfanyiwe ile tunasema kupimwa, tunasema genetic or testing, uweze kujua status zako za selimundu. Unaweza kuzuia homa ya hii hali ya mifupa ikiwa tu wanaotaka kuoana kwa kupewa ushauri au kupimwa ikiwa wako na hizi chembe-chembe za selimundu. Weche mag akwede kind jogo mani kode okoni pod en midhiero mapek e kor gwenge ei Kilifi. Bado hajafahamu kwamba huu ugonjwa upo na unaweza kuenea katika njia fulani. Wakioana pale, mmoja hajui kwamba ako na trait na mwingine ako na trait, unaweza pata mtoto akazaliwa akiwa na selimundu. Vile vile utakuta kwamba kuna ile tunasema unyanyapaa. Kwa hivyo katika ile uhamasisho wetu tunajaribu kuwaeleza wananchi kwamba ugonjwa wa selimundu upo na si uchawi na si kurogwa. Pia inaweza kudhibitiwa, na pia wale wagonjwa ambao wanaishi na selimundu waweze kubaliwa kwa community, kwa sababu Odiochieng' ma kawuono ni mapiny ngima dhi odiochieng' tuo ringa mar remo, maduong' magijiwo en chiwo ler kendo yango ni jopiny wach tuono. Hakikisha mtoto amemaliza chanjo za kliniki zote za watoto. Hakikisha wanahudhuria kliniki zao za homa ya mifupa au selimundu. Wakati wanazaliwa tunafanya uchunguzi kujua kwamba kweli ana ugonjwa wa selimundu ama hana. Hii inatuwezesha kuwa na ile tunasema timely intervention. Ya pili ni kupunguza ile cost ya madawa. Kuna dawa moja muhimu sana ambayo inatumika kutibu ugonjwa wa selimundu, tunaita hydroxyurea. Hii dawa ilikuwa haipatikani, lakini kwa sasa gatuzi la Kilifi Department of Health imeweza kuleta haya madawa ambayo iko kwa hospitali zetu. Yule mgonjwa ambaye anaishi na hii ugonjwa anaweza kuipata kwa bei nafuu. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Kwan nyithindo mabende nyuolo kod tielo ma odolore mabende ng'ere kod dhongere ni club foot medore kaunti ma Migori ka jolony mag thieth jiwo oganda mondo many thieth ne nyithindgi kapod gitindo mondo rienegi tiendegi mondo giwuoth makare kaka joma moko. Lipot mabende gol kod migawo ma thieth kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuo kata ng'ol makamae maromo kinda 6 nyaka 8 chopi kuonde thieth kaunti ma Migori kamanyo konya. Koke kaunti ma Migori, Jojuma miwaler mathoth wachni. Wan nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore to ahinya ng'utielo bende dhogedeno kaka clubfoot ni mali kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo ma thieth kaunti ma Migori yango ni nyithindo ma inyuolo kod tuo ni kata ng'olni maromo kinda 6 kod 8 chope kuonde thieth kaunti ma Migori kamanyo thieth e juma ka juma. Maro matamalo 9 mag nyithindo ma inyuolo kod tielo modolore ni kata clubfoot yudo kony ka okalo kuom thieth e osiptal magiwuoth makare kaka ji mamoko monyuol ka onge kod kit ng'olni. Onyuole to wachako sano to wa correct monge surgery. Mako mana momes biro ir daktari makoro biro nwa modeko eminyalo tere surgery. Mano kora wacho ni higa 3 higa 4 nyaka joma dongo ma higa 20 pod inyalo correct through surgery. Gima kelo kit ng'olni minyuolo go nyithindo pok oyangi ka jolony weche mag thieth wacho ni moko wuok kuom jonyuol manonyuol kendo dak kod kit ng'olni kaka laktar mar choke osiptal maduong' ma Migori Amos Odhiambo lero. Makelogi ok ong'ere ahinya, to moro iwacho ni miyo kata ng'ama dichuo onyalo wuok kuom janyuol nyaka ir nyathi monyuol. Odhiambo ni en kit ng'ol ma inyalo thiedhi ka nyathi pod tin kendo ka oweye ma obudho to bedo ng'ol ma nyaka chieng'. Thiedhogi sama nyathi onyuol en gi ndalo 1 kata en gi ndalo 9 wachako thiedhe up to nyaka dweche 2. Gombo mondo jonyuol duto ma mochiegni nyuol kata magombo nyuole osiptal mora mora mondo ka nitie shida mora mora ma jolony
matiyo osiptal ofwenyo to yot mondo walose kapok obedo mang'ongo makoro konyo tek. Kata bed ni kit ng'olni mar tielo madolore ma inyuologo moko kuom nyithindo nyalo thiedhore e osiptal, moko kuom oganda dongo kod kit ng'olni e ngimagi duto nikech rem ma jonyuolgi tero mondo giyud thieth e sa mowinjore. Sikuwa na imani kama mtoto wangu anaweza pona mguu, atembee, yani awe kawaida kama watu wengine. Lakini siku lose hope. Niliendelea tu kuwa namleta kwa matibabu. Kila tarehe naoambiwa namleta. After 3 months, mtoto wangu nikapata amepona. Weche mag miriambo ma ifuong'o kod moko muganda ni kit ng'olni en mana kuong'. Osemiyo moko nyuolo sore mar manyo kony nyithindgi ka koro pod gitindo. Huko pia tukapatana changamoto huko, tunaambiwa nyumbani, mtapea mtoto shida yenye hajazaliwa naye, mwachana na mtoto, hiyo ni mpango ya Mungu. Sasa tukakuwa confused. Mtoto akizaliwa akilemaa hivi, pengine awe mtoto msichana ama mtoto mvulana, utapata harakati ambaye sasa amefika kiwango cha kuoa ama kuolewa, atakuwa na changamoto. Wengine watasema ya kwamba pengine yeye ni bado man. The world do deny us, they don't like us. Askongo mane nyuol kod kit ng'olni kendo dak kod kit ng'olni bang' rem yudo thieth machon yuago ang'e. Kwa hivyo nililelewa, lakini wakati ule haikuwa na mambo ya hospitali ya kuenda kurekebisha vitu kama hivi. Sasa nililelewa tu hivyo nilivyo mpaka saizi. Mtoto wa kwanza ni msichana ambaye nilimzaa hivyo. Nilipompeleka hospitalini, kwa bahati mbaya sijui nilipata daktari ambaye pia hakuwa na utaalamu. Akanieleza ya kwamba nisishughulikie na mtoto, hiyo ni maumbile ya Mungu. Mbona mimi ninatembea na mbona mimi saizi sasa nataka kutengeneza mguu ya mtoto? Sina maarifa kuzidi Mungu. Sasa mimi pia niliacha. Nenya Kalondo Maramoi kuke County ma Migori. Anjo Juma. Jatenda migao mar lweny Soipana Tuya owacho ni meli manyien ma bende igero kod kambi mar Kenya Shipyard Limited e dho wath ma Kisumu biro bero chenro mag wuoth e alworano mar Nam Lolwe. Tuya wacho ni Nam Lolwe ni kod oganda mathoth, to dongruok e chenro mag wuoth mar pi ok ni kare, gino makoro rocho chenro mag wuoth mag pi e gwenge makono. Soipana ma bende ni loso e dho wath ma Kisumu wacho ni sekta mar nam ni kod teko mar ndiko oganda mathoth e tich. Lake Victoria supports a population of over 40 million people across Kenya, Uganda and Tanzania. Yet, the maritime infrastructure remains underdeveloped. And across Africa, inland waterways move less than 10% of total freight, despite the potential to enhance trade efficiency and reduce road congestion. This ferry is a direct response to that challenge, a strategic investment in mobility, commerce, industrialization, and regional integration. At the global stage, the shipbuilding industry contributes significantly to economic output. The sector is one of the leading employers in the world, and we want to bring that right here at home, generating jobs, millions of jobs annually, and producing wealth worth trillions of dollars. As Kenya, we must not be left behind as the sector emerges and must seize the opportunity presented by the sector to expand technical expertise, create high-value jobs, and position Kenya's nascent shipbuilding industry within the global maritime economy. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Sirikand kaunti ma Nairobi okwedo tudruok moro amora kod piny owacho mar France mar keto tim chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre skunde mag primary boma ma Nairobi. E nyim komiti mar omenda e od bura mamalo, jatend migao mar thieth e kaunti ma Nairobi Susan Silantoi ne oyango ni chenro mar Food for Education nigi orak kod sirikand France mondo ochiw sir ni chenro no, ma bende noket ne omenda maromo shillings milion 160 higni 2 mokalo. France paid wherever they are paid. They were not giving food for. They were giving support to the county effort towards. It's just as channeled in a different place. Is that okay? Is that making sense? Not necessarily, because they also supported other counties. Yeah, but they supported Nairobi County. They were not supporting food for education because the agreement, it was between the governor and the
France government. No, the agreement was between Food for Education and the French government. So why was the governor claiming he was the one who got the money? It was a grant between the French government and Food for Education. Okay. Mane mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adiba gelak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Jatend piny migosi William Ruto oyango ni sirikande biro rango kang mabende gisego chakre ne gijon japisi kendo neno ni ochopo singo duto mabende noketo ne jo Kenya. Jima ok tin adek yudo thieth e osiptal ma Kisumu County bang' yudo hinyruok kaluwore gi ywaruok mabende dhi nyime tese nyamburko ma Kisumu Bus Park. Bende kwa nyithindo ma inyuolo kod tielo ma odolore mabende ong'ere kod dho ngere ni club foot medore kaunti ma Migori ka jolony mag thieth jiwo oganda mondo many thieth ne nyithindgi sama owinjore. Otudo koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien yo machok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche mag tuke, tim mar Kenya kokalo kuom kocha margi mano mag jotugo man gi ng'ol mar tielo kata tielo mong'adi mong'ere kaka the National Amputee Women Team wacho ni gibiro timo maber e tuke ma Sekafa mabiro timore Bujumbura e piny Burundi. Tim noero biro dhi e tuke go ma Sekafa kuom thuolo mokwongo ka gin gi geno mar biro kawo kombe ma Sekafa bang' tieko thuolo mar 4 e tuke mag World Cup kane ologi mana gi piny mar Colombia, USA to gi Poland. Kaluwore gi kocha margi Sharon Nyaoke, en gi geno ni tim noero timo makare. Target yetu of course as ladies first ninaweza taka hiyo like exposure. The more we play more games tutakuwa exposed na nataka waweze kucheza nje. Like the men's team we have like 3 outside in Turkey right now. They're playing professional football. So I'll also like to go na such teams for girls like wako there outside, you know, it's the exposure so to Nyaoke kara kamano dwaro ni mondo mi piny owacho med siro gi yor omenda ka achiel gi yore mag timo ikruok makare ne tukego. Now we don't have an official ground, we're still looking for one. Tunaweza sema asante sana kwa this Uhuru complex. Imekuwa ikutu host a lot na iko na like tuseme almost 90% ya our pitch ground. So we have been using that pitch the whole time. Naina to help sana. We train like twice a day. Yeah, so morning session and then evening sessions. Komachilo bende ni jaloch mar Boston Marathon Sharon Lokedi dokie pap kendo pap mung'iyo godo kama bende obro ringo chinyu mapile tuke mag Boston Marathon mabende biro timore bang' ringo e tuke mag New York Marathon bende. Lokedi biro rakore gi jong'wech mamoko machalo Sheila Chepkirui bang' jaloch mar New York Marathon mabende sani liet mokalo kapas kendo biro rakore kod jatugo machielo mawuok e piny Japan kachiel bende gi jatugo mar Kenya Edna Kiplagat, Jessica Chelagat kachiel gi jaloch machon mar Commonwealth e ng'wech mar mita 5,000 Mercy Cherono, Stacy Ndiwa to gi Gladys Kwambuka. Korka jomachuo Alex Masai, Dennis Kitio to gi Wesley Kipto ema biro kwadho bandera mar Kenya. Komachielo bende ne riwruok mar tuke mag adhula e piny Ingereza FA sani koro wacho ni gibiro kawo ondamo mar kum ne jatugo mar Chelsea Mikhailo Mudryk mabende ikwedo kuom tiyo gi yedhe mamedo jong'wech teko kata jotugo teko, gino mabende okum gi riwruok matayo tuke mag adhula e piny noero FA. Mudryk wacho ni e dwe mar 12 higa mokalo nokawo sampli mare mar lach to kata kamano duoko nobiro kawacho ni notiyo gi yedhe mamoko mabende medo jotugo teko, gino ma en owuon okwedo kowacho ni ok onyal bedo ni notiyo gi yedhego kong'eyo, komedo wacho ni kamoro mana yien mag amuonya mane otiyo godo kaluwore gi tuo manomake ema nyalo bedo ni nokelo nyiriri mag yedhe mamedo jong'wech teko. Jatugo nero ma higni 24 mabende nodonje Chelsea Januari 2023 kuom omenda maromo £62 ne osechungi kuom thuolo malach mondo mi kik otugi kaluwore gi bedo ni pod ne itimone nonro. Kata kamano owacho ni en gi geno ni nonro no korumo maber ibiro yango ni ne ok otimo mano kohero. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi kar chuny jaluo. The
Imanyo kama ber gidak, mana dakika 20 kende kowuok e boma mar Kisumu City kod Airport. The domain Kisumu dala idwoko mari. En kama ber kodi oler yani gini nyadhi. Oyudore Kibos e apaya mar Mamboleo Miwani Road. Lode wa yudore e nengo moyweyo mar 599,000 kende kuom a quarter acre. Yudo pilo dewa man kote to deeds moikore, ndar mobugi, en kama ochiel chuth, pi kod bema moko bende nitie.